Ningo beni ging'eyo niya, sani wan gi gimiluongo ni iyudo ka ginene gima katiba wacho en ni executive en independent, od bura onego bed ni en independent be, gi ginene gido be onego bed ni bedo independent. Lakini koro iyudo ni shida sani jood bura giyudo ni gitiyo machiegni ahinya gi executive. Koro samoro aparo ni kata Ruto yungo negi jamne mamiyo gin gitiyo kode kamano nikech iparo kata higa mokalo kapok ji odhi e ng'anyo wach finance bill, iyudo ka jopiny ong'iso gi maber ni gini ok wadwar, lakini gidhi kacha nikech akia nang'o momigi, gidhi kalo chike ma jopiny ok dwar. Koro onego bed ni ging'iyo ka gin kacha rito interest mar jopiny motero gi kacha. Koro an kasa an voter aya nyatike MP na otomodego onego bed ni ng'eyo ni ka ene ginene kacha onego bed ni gimotimo onego bed ni otimo gima is in the best interest mar jopiny, ogigene kata gik ma Ruto dwaro. To gine mathoth ahinya to od bura mar 13 ni emiseyo ne osebedo koyiengore ahinya korka sirikal mamalo matinde ni gikala gigo ma sirikal dwaro ahinya to gisani montiere kod sirikal mar broad based bende winjo bed ni nitiere kaka ginyalo lokore mar mondo mi giketa ni maino margi e dwaro mar japiny mar mondo mi japiny kik feel mana kaka ichiwo ranyisi kumiwuoke e gwengo mag Nyatike kar mar mondo mi od bura mari represent dwaro magi ento dhi kacha orito ni seche moko kata ken bill mowinjo bed ni kala wacho ni to sirikal mamalo wachango to jatend piny wachango emodhi godo. Aparo ni mondo wa implement katiba ni maber jood bura onego bed ni ng'eyo ni gin independent. Koro ka gin kacho onego bed ni gima gitimo is the best interest mar jopiny, ok executive. Mana gima nyawacho. To nyalo bedo ni sirikal mamalo ema compromise jood bura soyo gi ofuko to nitiere kaka inyalo lok gino. En sirikal mamalo lakini shida en samoro bing'en watero joma ng'eny jokeche bunge. Mane mashida mwana godo. Koro jopiny onego bed ni loko pacho. Mana gima nyanyisi. Albert